Yeah. Koro en gima timore ni jiti chamo pesa gi. Jiti chamo pesa kata boy moro dong no chamo pesa na kama chig mar video to na kini wan jo maria. Unaona gina. Ineno ma LTN ingeni kiwacho ni boy moro to chal. Dong intingeyo nikech mato gima nase biro godo ka chien kaendi. Nitie video moro mana timo Kisumu gi ngawa. Director lungo ni ngawa. Director moro mana timo go video lungo ni Jamal. Oh Jamal. Jamal Malik. To kana timo kode video ade no dio ano gimana no ko deliver na to gimana chiwo no gik moko mano dhi ok negi kaka na expect ni Jamal en ngama at least ginyinge to ngama no director ire na expect no that na gimoro maber moyo kaka nikech an ngeno ka jinyawe na upcoming artist but I'm not upcoming artist. Koro manyiso ni kwaduoki chien matin. Example mini chiwo ni. Ichiwo example gi Jamal Malik koso no chamo pesa. Ngeni nitie example. Jamal gimanya wacho gi Jamal anya wacho niya Jamal lok no tich mano timo na mok na timore nadi. Oh nokie. Ok naero tich mano timo na. Ibinjo? Notimo ni tich moro mar kalo gi ng'ato. Mar kalo gi ng'ato no. Koro tije no endo mok na timore nadi. Ok naero tije. Kech kalure gi tije masetimo. An ngene an musani achie methom. To nge chi ok adhiga live mang'eny kata mana shows mang'eny gi kaka timore nado kadhiga lakini ang'e yore machimo go thom. Wana jomo sebedo industry. Ineno. Manyiso ni yero gik mitimo ma legit matin tichamo. Kik ng'ato tim ni gimoro ni tim ni gimoro balabalo timore nadi. Mago dwaro sani moko makoka miwuondo gi wach video, iwuondo gi wach ang'o ineno. Bedo tim thum to time mos wuog gimoro maber. Gimima kata ka chieng' moro kata mana 20 years back. Ibinjo kata kam. Tibuido ka at least pod en gima legit. Ibinjo. En gima pod inyalo go mbaka ni. Dan ng'ato otim ni gimoro makalo to ok dhi satisfy. Koro mana kadang wachak kodi matin nikech in koro wawuoyo from the experience gimose timore ngimani. Ma indi no cham pesa ni ma indi tich mono timni mar video. Otimni go iseyudo ka ikono Jamal ne awa tijini to komora. Now what was the reaction? Or chako timo ni moro koso ere kaka notimo? Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Nyakwara mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kawuono wachako duogo kaendo kaka pile. King'e maber ni poke subscribe. Wadwa ni gini ochop 30k and above. 30k and above. Please. Take 1 minute and subscribe. Nikech kae ndiye mibiro yude kaka en. Mokwongo wagonu wero kamano nikech usechung' kodwa. Aparo ka chaendo kane wan gi issue moro matin gi Onyiti Bim. Ka Onyiti Bim no okelnwa kes kacha chane okao pesa siling 19,000 to ko record. Na wacho ni adhi kan live. No adhi kacha gi team LTN ka wan live kanyo no. Kendo Onyino temo teo matin but nikech support ma un go kodwa no reswa to mago ok bimonu wakelo wechegi to pile. Kore mumia ko ni subscribe mondo mi samora mora ma issue nitie tinyalo yude. Ing'ama nigi case mora mora, in gi wach mora mora, idwa ni tim lendo, idwa ni ywag ni BALTN Luo Trending Nation, number one is always free. Okwayiero upcoming, okwayiero ni ng'ani duong' ng'ane tin, chope LTN. Kawuono wachako chopo kaendi kendo wan gi JP Ondesi wuod ma Korintho makaka 000. Agochoni. JP kongi ka thuolo ni mos jopeny.
Yes, jopiny amoso ni misawa kata mirembe gi jomong'eyo. An kakung'eya pile, an JP Ondisi Wood Makorintho Makakanono 00. Titieko ni kodonjo mamit. JP kawuono wabiro ka ng'ama in Wood Kisumo. Donge? An Wood Seme, lakini wan koro Kisumu County. Kisumu be Kanea. Kisumu Kanea. Kisumu jo Kanea. In okeja Homa Bay. Kona burgo baba. Okay, JP in kaka jangolo mabende osebede paune for some time. Isedhi Ramogi TV, isedhi kuonde, isebet gawad mang'eny gik moko machalo kamano. Omiyo piny luo ka sani wabiro gi mtindo wawacho ni wadwa ni wachak loka Jawa. Iwinjo? In kaka jajawa mokwongo. Ineno ka Jawa dhi nade wachage kanyo. Sani at least aneno ka Jawa dhi maber, industry ber, competition ber. Ng'eni kama competition tiere kamora mora kata in business mora mora. Tudo at least ka odhi en gima dhi maber. Kechimbe yani okidani dong chien. Idani dhi gi joka kambele kama je dhi en mbira ni bede that direction. Koro seche ma competition on tiere to yudo ka market wayawre bedo motegno kato joma ne nitie week be gimedo jiwore. Yeah. Banyiso ni sani wanyalo wacho ni ohangla nigi stiff competition. Kabisa kendo gi watimo maber. Yeah. Okay, gisani adwa na wuoye issues moko matin mosebedo ka chando ji e piny mar luo kaendi. And ok wadwa ni wawache Jawa kende. Aneno ka simu gocho okwongo ng'e nene mano ga samoro gin jo information. Mondo yud vumilia koda ungo wuda wendo kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash Tena vumilia wa Kiwinyo vumilia wa Uteni usini kodel tien Luo Trending Nation. Koro nitiere gik moko ma sani ni e piny luo kaendi. Ing'eni kwa wacho ni piny luo like generally entertainment industry. Iwinjo, wan gi sani wawacho ni TikTok obiro konyo piny, wan gi Facebook, opogore gi ndalo manyaka ne imany mana ng'ane kore ka timni promotion. Sani promotion wan godo lwetwa. Apa ni mano be gimomiyo samoro mago are factors ma samoro push Jawa. Okay, ineno ka anyalo wacho mana ni omedo push. Kato chon wan gi gik man wan godo kaka Facebook ene sebudho. Then to gi media. Kuro media kaka radio and TV. To yudo ka ne nyaka idhiro media kacha chande, ter thumbe gi obed submitted, odonje system. Kuro yudo ka ne seche moko ne pek ne ga wasani ne pek ne ga wasani. Kuro ka wasani matine mana timre nade? Gindalo no ng'eni nitie jomoko mok nyal ng'eyo gi sani nikech soro thumbe gi ko gi TikTok. An ng'eni tajo thum machon ang'e weche some 1 2 3 about media kaka watime ga chon gi kaka sani at least sani anyalo wacho ni TikTok obiro to more advanced. Koro ka thumbi oite TikTok tiyudo ka Joramogi nyalo goye, jo Citizen nyalo goye, other station gi nyalo tuge TV nikech yudo ko o trend kaja chande nikech ji koro at least TikTok no medo timo thum koro trend maber. Yeah, koro keto malo maber. Yes. To TikTok mabende kuri wacho ni medo thum tingo malo ne. Iyudo ka nitie sani issue makoro donjo ma iyudo ka ji wuothe duge. Jok moko machalo nyako, wan gi Sindi, wan gi jok mang'eny mopogore madug gi oseneno kaendi e TikTok ka. To magi be jok ma samoro rely on ni kopo ni nyako post kata mana thumi te nyalo wacho ni go step moro. Korka kori neno ka gini omedo maarufu koso on the other side owango brand. Okay, inya yudo ka in TikTok oting'o weche mang'eny. Nitie ajuoge TikTok, nitie joma yalo wach Nyasaye TikTok, nitie jochode TikTok, nitie jokuoge be TikTok kanyo endo. Koro ing'eni kae oting'o ji mang'eny. En not oting'o ji mang'eny to gikra ng'ato nigi ginene mare mopogore gimomiyo donje TikTok. Yeah, kuro kaka Sindi dong'en koro eno uso gande mama notich mano biashara mong'e godo ni mane biashara mane wala mogoyo. Kuro aparo nyako be nyocha chako go wala kala no endo but nyocha dhine ok no dhine maber winjo nikech en brand.
Igori sama nyako nobedo influence gi Cindy wacho ni embe odwano chwado business moro matin. Ok wang'eyo gima notimore but nyako neno ga seche moko diro support ga kata mana aneno ga kaka program be seche moko dhi gande ok ginene marach but gima chotimo ni nodar bugo ji matin. Wawachi ni noyaw brand to kodhi maber. To kodhi maber kata no joka ngato branch moro kodhi maber koro do kaka no plan kaka no nego bedi to dugo gino tana podho bedo marach. Yeah. Samoro yudo ka nitiere jathum ma odonje TikTok kacho moso fans ge samoro donje TikTok ogo thumbe ne ti yudo ka ng'ato donjo live to koni ni wesike TikTok ahinya to TikTok ka be milando idwa ne ji olandre karere kaka gigi timo kech kisiko ahinya ni wesike TikTok ahinya ji kidhi oko ka be ji advice ni in maber inyalo lando gige ni gi TikTok. Koro ere kaka wasani otimo ko timo wesike. Okay, inya timo nitie wasani be mabiro gi yore mopogore kapo ni ng'ato dani ogo thume TikTok to mano sawa inya siko at least TikTok in daka chiel koro ibedo TikToker nikech artist ok en TikToker. Okay, artist ok en TikToker koro mano number 1 but inyalo let gi fans gi ma ing'e ni an kaka kondisi every Saturday kata mana Friday adana awuogi joga ineno takito loso kata posta moro maber akoni chieng' nwada mana gomba kana kochakro kinya ka gara gotieno to nena chieng' mar gombaka makra ke yo live timbo nade ibodo kacha ne wagombaka ineno kichana artist ngeno ko artist bo ken ngat moro ma yani in gik mang'eny mane go benye timo okina TikTok masaka sae in gi content in comedian ineno magi ma comedian go TikTokers mago gik mawenegi lakini ka kin artist onego beni at least kata mana once kidhi once on TikTok idhi once mano crunch President poka neno ga live TikTok en ngamo dich President en busy man mano tiene ni wacho ni joma dhi live TikTok okodich like ginaido nitie jomoko ma ing'e ni ng'ato TikTok ing'e ni seche moko msanii nyabede beda piny ni seche moko nodhi show ne moro ginyene koro ing'e ni kodhi live no endo kendo thume moro background ka chande chako kochogo kuro Hivyo orna uruma oa orna urukana mana lion moko hivyo tinga ma in brand you already branded kuringa ni kin brand ko nego bene siki donja TikTok sate ma fans ngiyo ko di and whatever ko ideno ber ka ngiyo ko lakini once kata mana twice ineno twice in a week at least maninge ni ibongo gi jogi ya lakini moro mar dek saka sa in iboye kata yaw live iboye ka yaw live tim gik moko machielo ndik thum mi joka ka thum mi ma fans thum in gimo nego bene timo ni ma fans gol thum joka bini jo team challenge ya mane gimo nego bene koro brand ni medo dhi to jomoko bro gombo misi makara ki go live show ni moro to ngato bro neno ni yawa ndise chande dana dhi live adana dhi show ni ya mana ka podo wacho wach mar TikTok no endo gi weche mag live gi to gi dongruok mar luo music nwaneno chien ka chendo ji osebedo ka wuoyo kuom jothumbe to gi wacho ne gitemo lera dieri mantiere wan gi Mr. Kede wan ka chendo gi Pascal Sungu to on the other side be jomoko go ni gipingo jothum in kaka chiel kuom jothum I support gi koso gi koma president no wacho kacha ni joma wuoyo go wuoya but inyal many gi yo moro kanyo kada wuoyo mang'eny ineno into industry magi mosebedo katimore ineno mana ngini kaka wan jo ajawa to gi mafans wa tigik mako wachako neno sani gin gik mane timore ga kata chon ino ka chon kana nwan ga gi pals to nwan ga gik mang'eny ino mane timore gande to kaja chani do kane wasani chwako ga kaja chande bineno kama tingo jwa kale gini no nini ngawa gini neno nameless ido ka jogi ne chwako ga kaja chande man competition ma ngani wuyo kuom ngani ni kawudo ngane kama mako ndalo cha kionge pals kata kionge zuk tokni yani okinyal nge kaka thumdhi kuro gino ka sani gino ochako bire formula moro maindo ka pinje maoko to time an gina chako nge makata paro ni chin kacha nina kuni ga about gima Kede timo sani ni inano Mr. Kede napo ni gani gima timore to seche magini timore chande kaka ano ndisi ka Mr. Kede moko owuoyo kata mana owacho nti gik modhi wacho ma facts to ken ntie bwana moro matimi longo ni Sabato en ja Kenya kae ntie gima time mang'eny lakini to ajawa wabedo mana ridore ingeni seche ma ng'ato koni gimoro ingeni anyalo wacho ni ya industry ka be seche min gaduwigi kila ne dhitimre nade
ikida ni team maber push mondo joko kone ni at least okan kaka paro chande makata iwer marach kata timo ngo marach lakini adui gi seche mang'encha tiyudo kiwuok e point A to the point B kiji prove godo. JP ni winjo nade ka iwuok itimo wendi ma samoro kawi kata mana en project miloso for 6 months nikech gigi nyaka wadogi ufukni wa nyaka gi cham wa resource samoro pok yudo ng'ama sponsor yanda everything samoro kata brand moro pok yudo ang'e nitie jok moko mabe yudo brand to mondo mi yud brand no nyiso ni bokawi time kasto iyudo ka ng'ato wacho ni igolo thum marach odhi mi mijingo koso odhi wango iko sidhi wacho ni bas mani makoro miya meruti matek ng'eni kila fan kata kila ng'ama winjo thum nitie nyaka joma criticize to kokibedo criticize to onge gima inyalo timo koro gino nyaka weka kata mana 1 year to nitie joma pod ok dhi bedo mamit negi ineno to ji matin ema nyalo yie kodi to ji matin ok nyal yie kodi kata mana Nyasaye ne kata mana Yesu wuon nitie joma no yie kode to nitie joma ok no yie kode ineno koro ok nyal iri gi ji te koro seche ma the moment ma joko ma ng'ato yanyi ka jachande in koro gi chunye onego beni medo mana timo kinda mondo chimore convince gi ni adier kata gino inyale gande nikech mang'ado discourage chande to kidhi timo tiji mar kata mar thum no kata mana wali mora yani general okinyal timo kata mana comedy ka ng'ato koni bana comedy digi to komitga yen ka discourage but onego beni bedo gi chuncha ni kaka ng'at jokoko na chande idok piny dhi timo omwak onego beni ojiwi itimo omwak okay koro the moment mojiwi no tidhi yudo ka imedo plus moro mana kaka winjo no Nyakora Mogi kapok watieko adwa ni kone jopiny wan gi gik moko ma bende changamoto ma be osebedo ka timore e film mar industry kaendi nitie jok moko michamo pesa gi sana gi producers mag audio to gi producers mag video yudo ka sector no emichamega wasani ahinya in kaka msanii achiel kuomgi chien kacha no wamanyo onyi kaka producer rado ko wuok kodwa tung mosuo chal ni nitie kaka osechamo gir ng'ato chien kanyo no endo in kaka msanii ma gima timore koso jothum ketho nying producers okay mato gima timore to olure kaka be seche moko timore neno but gima da wacho ne producers tete mawinja jathum ok yud pesa yo mayot kendo ajani mar thum yo ok oyot ingini producer jadi ne ngene dhi mane kolejo timo samwan to karo puonje iwinjo koro okia kaka pek mar jathum okia kaka pek mar jathum winjo seche mo dakawe time no dik thum time dakawe mondo many pesa mondo bigo nikech studio no kan nono time moda ka mondo many pesa timre nadi obi e studio ko e studio chandre gi audio producer number 1 ojo record ni bana yero tumise record maber koro sa chiwe koro sa release thumni koro kenen lwenyen simbe koni koda koni machunyi kata mane thum koro especially ka simoko ntie jothwe moko makoka da piny uneno ka kondisi wir ga maber embora no donje thum to obiro kata iro mari production koro the moment we iro mari production tumari koro record ne ochula pesa nete mari osepake kanyo ni bwana obokonyi kata mana marketing and whatever gieki then koro mari tamre timre nade tamre golo thum koro ka in ng'ama ne dachako kata kinya bedo kata mana Diamond moro kata mana Inda moro in the future eri kaka ibotimo to mari se chako discourage about thum koro dheno kaka thum dhibedo matek koro en gima timore ni jiti chamo pesa gi jiti chamo pesa kata mbe boy moro dong no chamo pesa na kama chig mar video to na kine wan jo maria unaona gina ineno ma LTN ingene kiwacho ni boy moro to chal dong intingeyo nikech mato gima na se biro godo ka chien kaendi nitie video moro mana timo Kisumu gi ngawa director lungo ni director moro mana timo go video lungo ni Jamal Jamal Malik to kana timo kode video ade no dio gima na ko deliver na to gima na chiwo no gik moko mano dhi ok negi kaka na expect ni Jamal en ng'ama at least ginyi geto gi ng'ama no director ire na expect no that timo na gimoro maber moyo kaka nikech an ngeno ka jinyawe na upcoming artist but I'm not upcoming artist
Koro manyiso ni kwaduoki chien matin. Example mini chiwo ni. Ichiwo example gi Jamal Malik koso no chamo pesa. Ni ngeni nitie example. Jamal, gimanya wacho gi Jamal anya wacho niya, Jamal lok no tich mano timo na mok na timore nadi. Ok na ero tich mano timo na. Iwinjo? Notimo ni tich moro mar kalo gi ng'ato. Mar kalo gi ng'ato no. Koro tije no endo mok na timore nadi. Ok na ero tije. Kech kalure gi tije masetimo. An ngene an musani achieme thum. To nge ok adhi ga live mang'eny kata mana shows mang'eny kaka timore nado kadhi ga, lakini ang'e yora machiemo go thum. Wana jomo sebedo industry. Ineno. Manyiso ni yero gik mitimo ma legit matin tichamo. Kik ng'ato tim ni gimoro ni tim ni gimoro balabalo timore nade. Mago loro sani moko makoka iwuondo gi wach video, iwuondo gi wach ang'o ineno. Bedo tim thum to time mos wuog gimoro maber. Gimima kata ka chieng' moro kata mana 20 years back. Iwinjo kata kam. Tibudo ka at least pod en gima legit. Iwinjo. En gima pod inyalo go mbaka ni. Dan ng'ato otim ni gimoro makal to ok dhi satisfy. Koro mana kadang wachak kodi matin nikech in koro wawuoyo from the experience gimosetimore e ngimani. Maendi no cham pesa ni maendi tich mono timni mar video. Otimni go iseyudo ka ikono Jamal ne awa tijni to komora. Now what was the reaction? Or chako timo ni moro koso ere kaka notimo? Bang mano anadhir director na nikech nakono Jamal ni onego benwa timo video machielo to nano koro kochako nakono bro wabo wuoyo kode mondo otimna gima kaka thumo nego bendi, lakini okoneno kanyo ko correspond kuna be nanone akar weche mang'eny nikech magi kimosoeza nakono ni oka industry kawuono ineno okana industry kawuono okachako kawuono achako chon makara king'yo YouTube channel ne bono ni okachako kawuono kora ng'e some 1 2 3 thing about music. Koro jomoko kaka Jamal gi kimago jomono chako nyocha machiegni kaendi wach weche mago wangla gi. Ng'eni Jamal Malik mi wacho ni nyocho kaw trophy mar award. Mano to mare. Mondo be cham ana sekaw mano mar joluo okatamora. Ana sekaw aseyombo Mwafaka Award. Iwinjo aseyombo Groove Award. Ineno mago ndalo mana yombo gigwe kwa paro ni pok ne gichako kata mana about weche thum gi. Iwinja tunti awards moko be maseyombo mang'eny. Iwinjo one thum wasedhi godo kunde ma at least koro in Jawa music kata na Jawa industry ema pok watimre nade ema pod watemo loso nying kanyo. Ing'eni manyiso ne in short uchalo gi ma upingo mar awards kech na neno ka ng'ato no wachak gi LTN Luo trending wa mi example maber atwa mi jik mokadi adek ma ji no pengo Luo Trending Nation ji no pengo ne umayo si mi victory something of that kind ng'ato no comment kamano. Aya in fact gin ang'wen Otieno Small no wacho ni ati ne mar award instead mar ting'o jothum odwoko jothum chien iwinjo nikech no mi nyako ang'o award koro wacho ne nyako tang'o gige ne time mar adek gin joma koro pingo wach nyako no gipingo seriously mar adek koro ni iwacho ni okitambua Jamal to Jamal en ng'ama omi nyaka trophy mani ng'eni koro kare wawachi ni wapingo marwa music award kikikel marwa awards gi weche mag Jamal mano chalo gima koro imbende seche moko ineno abeti kaka yuara gi maro okawacho ni yuari Jamal Malik emana weiro mano iwinjo mano seche moko Jamal award nono tich mag timo seche moko Jamal award nono ka video ge becho iwinjo lakini an korka kora to kaneno nikech tich mano timo na ok no deliver emomiyo na reject tich ng'ini neno video no koso ok ni neno neno video menyalo kawo ga award neno video menyalo kawo ga award video to nawacho ni ati ne an ng'eni orni sample mondo keki upload ng'eni umbe unwa sani nitie kaka ng'ato nyalo oro ni sample machacha ne real video mano setiek mastering gide ne edit video no iwinja tano ok notimre nade ok no mora iwinjo kech kaka naneno kaka na winjo Jamal to gi ng'ama no director ire na ng'eni boy chande ng'ama tin kech nitie video moko atil mana neno chien kaja chande neno at least ko timo video moko ma at least ma legit ineno but koro ka chupo kara ta ko ni ma to video mare ne yawa nikech koro dhi lower standard na mag video koro na reject
kozo pesa ni noko chopo. No, budget and budget. Ingeni ogega niya once ni sevinjo no mari ada ni loss na poster to the last pictures. Ta sevinjo rakodi. Ivinjo. Maya kore kama onego beni producers kelo yango re maler. Once ni someone timo ni ngato gimoro ni da tiyo gi ngano wendo. To miye budget nikech mato nwa wuye watch budget. Ni bwana an gi pesa makama endi ada ni team na video. Ineno. Koro okonego beni chaki lower the quality to someone timo rinade. Itimo ni ngano video. Yeah, gima winjo kiwacho mamano to is the fact. Nikopo ni ati becha en 700 kaloso ni poster kata 1000. Tasi ye nigi ni abiro kaw ni 500. Oninga los gima legit maka ngato neno to wacho ni ngamolo su nigi ni no mari to ringo dhi. Nikech amomet baduoko quality chien ngamo mecha to ok bi ng'eyo ni ati ne wawinjore budget mar pesa makama. Koro mane kama pogruok ntiere. Yudo ka ngato yenya bo timo ni video to en ng'eno ko dhi ng'iyo nyinge kaka nyinge dhi timo oko kaje chande ineno. Koro kalo kodi. No kalo kodi lakini gini endi in kaka in msani gini pod dhi lando ngani. Koro nego bene seche mang'ato timo ni tich onego bene otimo ni kako winjoru no endo. Otim ni gino kako winjoru afadhalo bed gimoro matin ma simple but obed gima legit makata imbe kinya ni wacho na dier ngani to timre nade ngano tiyo na. Koro ka chieng' moro budget biro romo. Ivinjo makora wuo to general nikech nitie wasani moko ma podonge kata mana pes video gweko lakini chunyi gigo mondo gibede gi team videos. Ineno. Koro ka in director tino ka ngani ber to nyalo manyo gimoro matin. Team ne gima ber kata gi lower budget ne no endo kowuok kaja chande. Timbe dhisel nyi idhi loso nyingi ngano wepe nyane bana ngamo timo ni video ni ni video no mari mo timo na. Ivinja. Kuro ka end of the day nyingi medo timre nade nyingi medo dhi to tiji maler no bedo timre nade. Koro ka direct ngato kuomi an seche moko ni nyami kata mana video siling 50,000 Ivinjo to ngato dhi mi kata mana 80 dino kiloso nyingi ni bana video maro ndisi chani timo gi pesa di ni video chande na timo gi 50,000 50,000 ni mano sawa kana timo gi 80,000 ineno Ani makora chiwo becha. Kuri chiwo bechi kuro mara tiwo mara gibisa ni kuro kanga to penji wach video ni kiki kuro ngato gimora mo mama na mara okudi mana makaini nitie kaka jiwuyo gande this field ineno kuro podwa medo dhi nitie jomoko makara gitimo ne gi video nono ineno mondo embo med selo brand ge ineno Yoko ni bwana bi abro timo ni video mondo gine kuro ken ngama duong to ken msani ma at least kuro ni msani maduong msani to msani te ineno kaka ngacha perform kaka donje studio kaka donje studio ineno bini kuro nying ji werego matin seche ma ji werego nying ko ni bana anto aneno ni atimu kodi tich moro achiel tabo timo tich ni manya kata gimoro matin kata mana mar fuel kende kata mana 1500 moro ntie video moro wuogi jomoko kama chande kama gi kamera watim go to moro kama tido ka msani chande odhi tingi keno malo mangado kono no tije no ere to dhi koni bana mare motimo video chani mare motimo video bana mare abara ni koni achiel timo nono lakini mubiro recover kumani itimo nono cha koro mane kaka mane ge monego beno atimo Mondo yudi ndetunde kod Musa Jakadala kaka skiza tune mari D-Star abura chela Rio Star abirio abura ngwen hash ndetunde amama ndetunde Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation Pod watemo mondo mi wang'i kuonde mopogore opogore upcomings yuak ne pesa ge chamo sana gi producers mag video to ge mag audio ditinya ka wasani musebiro na mang'eny momiya tich niyo na mi Austin Sismat poster goro ko Maximba yawa na miyo fela ko Maximba na miyo Kianga an kise biro na kamata ko ni to no kenena sa mere miyoge ya paloso ge no kenena but koro want to koro kaka team LTN wakele kaindi ini ngama ni oko kanyo ere gi mineno ni nyalo tim mondo me kony wasani me chamo pesa gi chien kacha kan wayudo ngat munyi jalamo chamo pesa ne siling 15,000 is not money kai ni ge pesa but mondo mi upcoming chok siling 15,000 kata ansani kayudo siling 15,000 o kanya bede komne
kech 2019 manyiewo kom moro maduong' mondo abet but JP Ondisi. En gima lit kendo nyalo discourage ng'ato ni ng'ato choko pesa ne kata obed mana siling 5,000. Let me narrow it down to mia beach mag posters and allow for meche. Post iloso gi 1,000 and below at work. Ng'ano the extend mabor. An nyaka gi upcoming artist mang'eny ma kata kaka los poster kata mar siling 100 onge go. Nyiso ni onge gi gini but en gi kipaji. Un joma ni oko kanyo kuponi eti wachako chamo pesa jogi. Wood Phoebe, Jeff Unyatanga, Sauti Rumba, Onyi Jalamu, where we producers machalo kaka ilongo ne Jamal Malik makoro wan gi case ne kane. Gi discourage ji. On the other side, iyudo ka kendo ochako oduoko brand mari chien. Ang'ene kawuoyo kamato jok mang'eny dhi chwanyore koda jogo osiepege. But truth be told, like how do you feel sama koro in gi pesa ng'ato to kitimo ne gino? Ok en gima ber. Wawinjo story ka endi mar JP Ondisi kuma ng'ato muoro pesa ne ok owacho pesa ne romo nade but nyaka obed pesa ma kore lach nikech ni video en gik ma dhigi expense mang'eny. Kasto nowuok ka all the way from Nairobi to Kisumu. Yeah. Koso ni time na wuok kaendi by the way tigeni idhi nyaka Kisumu iloro amanyo kar chulo hotel mar nendo nitie nyako moro kanyo endo mane nego beni timo video mano nego beni kelo ok no kele amanyo nyako machielo no koro all those things wachamo kendo wachaka dugo kendo Nairobi wachimo kanyo endo kuro ka ken msani makoka seche moko onge kore maber tido ka gini nyalo discourage ma in ni themba nikech isebedo ka in e industry dibed ng'ama chako dirumo mago challenges mwa wacho ni Jamal dotie kaka kabisa ma sani ok apar kala timo to koro na prove wrong ni ok en kene monya timo gino Jamal dotie kaka kabisa lakini na prove ni ok en kende monyalo timo gino nitie nyaka jomoko manyalo timo gino maber kaka otime no to na prove na temo mana na prove wrong ni gima notimo na maracha ok na kalo standard no wendo manyiso ni sani kuponi upcoming kata ng'ata openji ja video Kenya recommend Jamal okanya recommend Okinya recommend Jamal Malik okanya recommend bwana ngamuka trophy piny luo lure gi trophy be ngene seche moko ingene onyalo kawo trophy iwinjo inya kawo trophy ni seche moko voters gi ni mobilize voters gi iwinja kata ng'ama timo ne ungo to manyien ni timo maber nyathino mako chunya ineno ma ka video mongo timo chien kama mangana ne kato jawdaweni otimo ne video maber it's a good video ineno miyo ng'ato encourage ni bana ka ungo nyalo timo video this standard an ng'amo kanya timo video ni koro di compare video mar aungo ni to gi video mar ilungo nango video mar Elvins cha ilungo nango to mar Elvins chieng moro na compare those two videos my friend mondo ng'e gima temo wacho yani compare to these two videos then wang'eni who is who. Obajizo ni voting benyalo biro ni ng'ato mobilize funds ge. Maganya mobilize funds ge lakini onge gi the field onge gi meeting. Kata seche moko Jamal nyatimo gi maber but en gi errors mang'eny. Kata seche moko yiero ne jomo timo negi tich maler but ok onego beni oyiero jomo timo negi video maber. Onyalo bedo ni eti en ge class like owacho ni ng'ane ta timo ne gawi machine strong watch class iwinjo ji biro kinyi gotieno ineno ji timo gigo kinyi gotieno magrafas pod ntiro kinyi gotieno ma in seche mo yiero jo mina timo gi timo in magigi bro time bro we ji bro chako fwenyi ni kara jo ok timne ji gik mabecho timre nade to giwe record gibo yudo pesa kanye to mane kamitegemea ok biro pesa nikech wane pesa gweko an sadi Jamal ok nya yudo pesa na ok nya chamo pesa na machana we no chamo ne ko gero gorofa na we ne pesa nono chamo le wajana we okana kogero gorofa ikori macheto ni we no cham but machielo to kocha konyalo bilo kendo mana wacho ka okonyalo bilo pesa kuro gima temo wacho ke you sponsor to kuni ni Jamal manyaka team ni no an gima nyalo wacho ni boyno to yani joma dhire
okochuno ni dhir jomoko ni ka ng'ato bro keti malo kanya se wacho ni bro bedo malo ti bro bedo malo kata ng'ato pin down machanade lakini bro bedo gibo chopo kanyo iwinjo kata ng'ato pin down ti bro chopo kama dhieno destiny mari onge ng'ama bro biro Jehova mantiere godo ineno Jehova mantiere godo koro ng'ato kikeli ni sijene mong'e connection what is connection kata imbe nyalo connection ndinga mani connection malo Nyasaye to kanya se wacho ni yes ndinga mabro wacho no onge ng'ama bro wacho no onge nikech an apakara ni Jamal nobedo involved ndalo moko chien kacha kodongo keto na strike to gine mono gen jotiyo dongo gimomiyo na mako ne Jamal gine mono gen jotiyo dongo matikti kapa nudhi okone bwano mari gine my views nikech by that time to dongo to nosiepa marach iwinjo mako ne serial mani ko tina weyo nikech with or without strike Jehovah osemaka adhiga mbele so I don't want to hang e gik machon go eko but oken gimoro maber emomiyo medo advice jaluo moramora e field misemako no koponi mako ni in ja LTN tim ne ng'ata interview we wacho ni aninda masani kora adwa na many mana Musa Jakadala nyathi ma piny kanyo no be en Musa Makiny nyathi mineno piny kanyo no embe en Jakadala Makiny en Prince Inda Makiny nyathi miweyo piny kanyo mano ema jalamo pija pija gini jok munu keto na strike pod wadhi adhiya mano nyisi ni destiny mar ng'ato onge ng'ama nyalo geng'o kata dichiel kech dalo munu pija gini keto strike ne ging'e ni bwana wan koro wadok dala ka giseketo strike to wan wadhi dala to pod wantie pod wan wanatie nyiso ni ondisi bo wacho gino ne jama chano timone kamacha madobed ni ati en ng'at moro magine de koro rume ground lakini pod wan joma nasija ko thom chono mari iwinja video no be ni duogi gole kumoro na en mandugo dong kode ni duogi reshoot video the same video the same audio don't idhi kajibo no lavana to idhi compare gi mar jamara cha dako gole oko mondo ji onene ine lava na mama lava na en thumno eneno koro video to lero ayiego kabisa gima temo wacho ni the moment onego beni sani industry mar jawaduong to producers gibedo mana pesa ineno sani bi kata madongo bende sani no kaji yaw studios gi ineno ngato bedo mariek to wacho ni anwa yaw studio na anya record e order then amanyo ngato timo na mastering hivi ndio timo na en mastering dongo edit ne gine no edit ne to kanye kama wareyo ma very soon producers matine mabobendo kacha mo pes jothum anya amanyo ngato monge edit thum a record e order tamiye tich Evinja. Ocham. Mana mastering en gimoro matin tu lakini record thum onge ngami yuari godo. To mane kama neno ka industry botimre nade? Industry orieyo nikech koro sani onge uaminifu ka jathum bano se struggle. Jathum struggle oyudo pesa. Ngano struggle ndiko wer. Ngano struggle obire studio ni. Ineno. O record thum. Ngano ketho time kanyo seche moko kata mabor. O trust obire studio ni. Ok dong ti studio moko mang'eny monego beno dhi irgi. Lakini oyiero ni anto ada bana iru marika. Toya mabo to biro iri onego beni ngani receive nikech wana mbao kilo ni pesa nikech studio no kata inbe kin producer kanyo endo wezi jishutia okinyal jishoot okinyal timo video ni wala koro kin producer mora timane video kata aya koro mari LTN mari timane interview gi mondo kori pongi kaja chande okinyal nyaka wan wa mtibet kanyo endo tien nyaka matimo nyaka yos ngamiloso go in koro ngi wuwa ukinyi udhi amjiba mini nade lakini nyaka bed ni imanyo ji iwuyo godo kwa nikoda kwa chande brand imelo timo member ineno lakini kai producer recorda ne thumbi wa meki kendi mondo ane kaminyalo dhi okinyal dhi people need people onge ngama nyalre kien we need one another okinyal ri ini wuon to onge ngama nyaro en kende ngi nyase no chuji mang'eny ineno imero kata kalodo gi ok timbre nade ok giromre uradu ai nida tamba nidi kuro sima bire studio ni chande akilo pesa na tina tich maler kaki golno jo sani madongo kande ambe golna mana kamano ineno kaka seche moko nyalo timo ne wasani madongo kande abeti mna mana kama no wendo mondo ka next awacho ni badire nga jadi studio mari cha ber bana joko receiver maber ine na madho kara chai moro kacha chande ine no ngachoro kama ber record thumba ni be after
to 3 days moro setemre nadi osewuok I feel ka in gi moral moro ma ngacha bi medu jiwi kada ka Yesu ng'enyo mari tok nyal lakini nitie jiw moro motimre nade ojiwi momi motivation moro matin tumi chabo mi kuro next time chande omi motisha moro kanyo maber wacho ni atiri ka ngacha uginene wacha kamany kada mana pesa mangacha dwaro kada kochopo ga 10 to nadhi kada mana gi 5 moro wachop ne 8 wachop ne 8 and mandadhi ane ni ngani he kalure kaka tich macho timo na cha tukuru make friends ngani bro biro ga iri studio ngani bro biro ga bakuri ni mentor ne ineno lakini kuacha ku discourage to ngani ko kada chako thum ere kama industry bro chimo dhibo dhikanyi producers moko makata koro gibo bedo mana gi studio udigi lakini onge ngama dhi kata mana lime but angeni Jamal be kuma entiere winjo oningo tim gimoro kech wacho ne pinyni be oluorore kinyi kia gima timore to samoro ngato nyalo weni gino nke Jehova wacho ni atiwe mondo koro dhawo bed mara to samoro nyalo yudo ni ka koro Jehova ka dhawo bet mare eme yudo ni ngane ke otimore nade kia ngane kamera neno kwal ngane ke otimore gik moko machalo kamano nitiere kuong moko ma wani mwakele ngimawa nikech samoro gima ne timo ne ngato but onge gima ineno gimoro amora kata ka ngato sano timo ni marach to onge chudo moro manie polo chudo ne ka chudo ni mana ka iwinjo chudo ni mane piny ka polo Jehova kwa chudo ni mane piny ka koro kata mana ngane ne kata mana ngat mi wacho nane onyi na very friend of mine onyi jalamo to awinjo ka wacho makata bena biro ga ira awinjo ni no dei ga kanyo koro onego bed ni onyi yes studio TV record so ken studio be mongere sana iwinjo lakini en studio okay studio mabe ongere ahinya but koro brand maro nyi je osengeno nyi nigi studio mo to bwana cha artist wendo trust nyi emo meno okawa patika kachiel modhi ka ngawa modhi konyi mondo do timre nado do tim recording kachacha to koro nyi kaka nego beni kaka nembo nego tima maber nikech ngacha chando se from fair ne obiro studio ge record thum ketho time ne kanyo endo record thum koro nego beno deliver onego bedo deliver ni ngamo siepa to imbe msani changamoto gi kimbe ing'eyo kaka wasani kalegi ineno yes kawudo nitie kamoro in somewhere to ing'e kama ji osagi wache thumgi imbe sabede field for long sani jomoko luongo ni fadhe nikech in ba fadhe kata kuom jomoko kata ngamo biro iri no endo in fadhe ne nikech trust nitie nyaka jok mokopo mana beat mar onyino mondo be to onyi ong'e jani mar thum kaka osebet nikech en field kata mana producers mang'eny ma wer giseng'eyo ging'e kama jani mar music kaka okoyot makoro the moment mamsano biro nyaka iri onyego beno onyi koro mia ngacha tumbe kata korach kata ber otimne tema kama no endo mondo msani chando mia mena the word of encouragement timatima kama endi matin mos okonye kama nyalo konye godo dan we moko timo ne tijino endo to cham pesa ne mago moko ma show off moko nyalo konyo ngato engi madhano to gigi manyalo medo kata kano mi pesa no yes seche moko secha memo timre nadi morumo onge gimo add to in your life yes moko no add chiuni timo shopping moko matindi chemo seche moko dhi sani koro chieth kana ni ruai ineno koro onge gimadu kana mana ka ichulo go rent mar dwe ni dwe manyien pod nitiere koro onge gimoro okonyi mana kanyo endo tu manda matin kamano kana jamana kano chamo pesa na nikachano kana no video no serumo kosepore ne Jamal no kano chamo pesa ni no serumo onde sopodo dhi mbele masani go katimo video malisa nani gi album machigno mosmo chigno koro producers te we kuru timo na jothumbe producers te mani luongo nyaka wudu fibi producers te ake jomose yenyi producers te ngiuru kako deal gi upcoming gi ngeni producers utingo nyaka wudu fibi amwacho ni ya anoyo producers te ngiuru mana kako deal gi upcoming gi okay magi inda makinyi magi ma kendo kanyo nyaluo kana mara producers moko magi ma kendo bro faces mag kendo thum ma next generation yes the moment mida pin gi down moko timne gi thum to mano ok ber mano kata imbe okinyal grow kata your production okinyal grow nikech no with international at the national level we were koro gi Kenya kane joluke ne mawinjowa santo thum osedhi mbele but koro nego beni jogi koro wacha kwadhi kendo tu levels after levels to ngama nyalo mi dhi levels go eko en mana ja ngame chani en ngamo kida timo ne thum maber koro producers te warekebisha urukigolo ne ngato thum miya budget mari koko nyal chopo penji kata nin gadi timne thum maber deliver thum no endo kija video weri watch budget weri godo
budget moko muda woji ni budget gi wachana na mambo ya budget in watch neni bwana an manya 30,000 a team ni video team ni video maber ngacho dhikari dhika ongeni bana karo next time ka timo video kata mar 60 tangina bo timo maber moyo mar 30 mangano timo nani ntigi kumabo medevi ntigi kumabo medo ka lewni simo ko lewni ginene ntigi kaka venue moko machal kama endi kido kind of the day obo deliver ineno ko watimu rutije maber producers team tije maber was artist bendo ber gi patience araka moko magin godo be sate gi simbe go yeko gimbe gi bel patience ngene simo ko nya blembe producers lakini artist beniga gi wanaga gimbio moko bende kasi mangado no jeto gimbio moko simo ko ntie line bene ne bor koro kanya defend be producers matin lakini producers be chando gaji artist bende tijo bete kaka jothum jathum onge tije matije yot koro both jogi te gin jenda ma achini jogi gitegi gitije matek molo sana kata upcomings mine no ko wuyo kom gi tiji gitek ando record ne thum ka wuono ro kinyi sechego kinyi no odwa thumbe sechego to je moko ngano endo be pod nene gi line seche moko ma jothumbe moko ma poko timore nade koro producer bonego yanga ni baba anto the wig ni kata wik machielo chande okabitiko ni thum lakini be next month nikech nanti thume moko ma master koro ibedo kingeni ya anto wigni aonge thum next week aonge thum next month kama bedo gi imiyo ngano time mar ni ya ni kiny bi kiny to kiny ni yonge kendo kiny cha kibi kiny koro ngane seche moko ama bor rido ka gino nego chunye yuro ka transport mochako tiyo biro manyo thum noro me golo thum machielo koro rido ka manok ber producers ketruji line ka podin gi line mar thum mi master to master tumbegi eki kon ngane ni bwana ando chi makama endi take makama endi bi ka utumbi kata boro ni godo email mari kata boro ni godo WhatsApp mari kata boro ni gene koro bedo ka understanding bedo mayot koro onge blame games moko ma wana no gie kimono jatumbo bed patient ni an many pesa machiel maka tumche wuok ne tanyalo neno kaka dhi ineno dan koneni kiny bi kiny en kiny mok room to ngane be ketho pesa ne ko biro kiny seche moko en gitije moko motimo ikes ka ngato chako tido ka entity moro motimo ineno seche moko we tijino wendo mondo timre nadi mondo bi yug dio ka thumbe kongeno thumbe no seche moko dhi wuok dhi yaune yo to mane geno ne kete thumno endo lakini seche moko thumno ken one inya bedo ni one hit kamano ineno koro producers temuru matek mondo umi jothum dates magikawe thumbe gi to get tarik tich be timne uru gi tije maber ka kunjuru gi ngato no winjre uru kode timne tich maler pesa momino endo ko kwanya pesa no endo otiyo pesa no tiyo luche tine ngane maler miye tije mondo kiny ochako duogi iri iwinjo maler kabisa mano ne iluongo ne JP Ondese wuod ma Korintho makaka nono 00 wan ka ndiye LTN wan wakete kaka en kuma mit ni kao kuma rach ni weri go modh pi la mirema wadhi mbele kech live has to continue pod wadhi mbele JP kapok owuok kae ndi adwa ni mai kore last question kapok owuok in kaka jajawa ere ng'ama sani kori wacho ni e leader mara jawa jomoko wacho ni apore na Tony Nyadundo Tony jomoko wacho ni awunya ndari okaw piny jomoko wacho ni bwana ema jalamo yae bwana ema jalamo in koro in kaka jangolo gima nyalo wacho no an ga words motimore to king'iyo kata mana pinje maoko kanye kuonde te award sema miyo ga ngato bedo number 1 kata mana school kibedo number 1 seche momi upenj to penj ni kose time mi timo bedo number 1 kuro sani wan ga award in fact award timo maber nikech omedo encourage thumbe omedo tingo ang'eno obobedo maduong yes ano ing'eni gimoro chaka matin kaka no chakre last time opogore kaka no did this time kendo next time obedo kendo machielo mopogore koro kwa chako ng'iyo nikech marwa ni endi en marwa en girwa ni yetu koro no ka sani gima nyalo wacho kaka jathum ni sani Musa te number 1 nikech ene mane owin award mwantiere gol marwa music award to kwa chako giluo ga award Musa artist maduong e luo music industry kose Musa koyo ma kamera awacho kenda nuoyo ni sani ga award manotimore mar luo marwa awards ngama no ka onen nga male artist of the year marwa music award ngama no ka onen nga Musa Jakadala to koro dongene ene male artist of the year Muso ingo inda male artist en ngawa
Ada ni duoka ni male artist Maru Award nenga. Musa Jakadala. Tungo number 1. Number nenga. Aya. Okni mano ginene. Makara ada penye ya Omari. Ada penye ana wacho kaka uwe kaka artist. Matine imbo kinshua ni award cha nyumba maber. Anto nyocha yombo nyaka Ramogi TV. Nyocha yombo nyaka Ramogi TV. Number 1. Sane. To LTN. Luo trending nation. Koro ka wacho Musa tepengo. Okay. Musa number 1. Ad penji question kania. In manyocho keti award gi joga kanga manyocho yombo. Luo trending. To koro luo trending kata giramo. Wakuga koni ayombo Victor Msafi jok monogo Lolwe TV peny. Negi go Lolwe TV peny kech negi tamore chula transport manadego. Negi neno ne agire magi go Lolwe TV peny. But podo pinga Victor Msafi poko yene poko ye lodge. Podo pinga. Gimono nega ne Victor kuodha ni wadhi gi Lucy gene. Koro wacho ni Lucy chiega. Koro wadhi kanyo tonge kaso ngacha wacho ni ka in gi t-shirt mangene Victor oduonge pinke jen gi t-shirt anarwako golden coat. Koro wayombo Ramogi TV, wayombo Lolwe TV, wayombo Barikiwa TV, wayombo Simi Kenya. Iwinjo. Koro kacha to nwa number 1. Bas. Koro mangiso ni teach mutiyo ber kendo ma fans ngene ntire jo social media to ntire gi fans. Iwinja. Nyabe ni seche moko fans ground ka seche moko ginya negi lakini kintie kama kichope ti yudo ka at least yudo ka ground peke. Emo menchi biro number 1. Made ji okoeri LTN dok ne number 1. Nikech yudo ka report mi ichiwo ginya ne maginya ni ma facts. Koro sani ka lore gi kaka no tim yiero ineno ere number 1 en nga. Don't kore mane ngamo aluwo kaka male artist of the year. Musa Jakadala is the king of Ohangla. Bas. Mane mwangeyo la inanentiere last. Inda no kao last. No kao last. Lakini koro this time koro Jakadala no chako yombe. Koro nyiso ni a Jeff wenye taka besani the best producer. Yeah. Barikiwa the dala. Ko the dala. Kozoko otia bidii. Uchako tia bidii kendo uchako skill levels kama nentiere. Weti luori ya wadogo. Okaluoro ngene ya. Jeff to yombe. Jeff number 1. Lakini koro ngiso ni ya Barikiwa chako dok piny. Kuro okay. Kuro Jeff number 1. Kuro Jeff number 1. A production Jeff number 1. Kuro Barikiwa chako team Takris gema no timo chon. Chako dukira number 1. Kazo kimanyeki yene Jamal kata no chamo pesa ni pododong number 1. Macha ento no mobilize. Okay. Jogi tennis iye. Kuro yeye ni Jamali number 1 but ne chamo pesa na iye bwana yokuzigo. Kuro next time o team ne jothum ginemani kuro bo yie kode. Ago mi Musa Jakadala iye go LTN iye go kachopo kuom ngamono chamo pesa ni. Ineno ngato ka timo maberi wache ni ya. But kanyo otimo maber yes. Ineno. But we chamo PSG. Ero kamano Jakwara Mogi. Adwani kaw microphone ni mondo koro inge kamera ikoni kumi yudie mondo koro kata ka gimanyi. Ni kata kupo ni koro Jamali owang no kelo police to nge ngamono wacho ne gik motimo fake. Ginene police to kela wambo kwa ndio maluor. O kela police anantiere evidence te antiere godo. Kon kumi yudi. Ineno anantiere an base yetu ntiere umoja 3. Inyalo biro kanyo onge jathum makia kama ntiere ginyalo yuda. Nikech mato kar jothumbe te osebiro e office ni. Kosa riambo. Mano gima diyo. Ka kila ngato ngeyo kama yudora. Kami ni chwake to ndiema. To ndemo ngeka kila ngato ngeka. Ineno. Emane sani nyocha bita link matin kalure programs 1 to 3 lakini antu ngea. Keno bokalurga. Iseduo. Okalurga. Okawuoga kamera ginyane. But ka teach bear to teach bear. Karach to rach. Ka ber to wacho. Kok ber to ginene. Nikech seche moko gini ndi nyayo nyochunya. Ero kora wache. Koro wuoke chu? Wuoke chunya. Wuoke chunyi nango ne? Awera kode na semi ginene kora awera kode. Ani makore ka donjo ka interview rumo. Kone gimi gole chunyi no. Okay, Jamal no tukutimo na video maber, mawene. Ochamo pesa na. Evinjo, ochamo pesa. But mano komo na dhi mbele kaka JP Ondisi. Buo komo na sudo kaka JP Ondisi. Kenda sudo pile ukinyi gutieno melo dhi mbele Nyasaye malama melo dhi mbele. Ineno. Kora mimi niko sawa. Kon social handles magi. Ani kamora mora eyuda JP Ondisi, Instagram, JP Ondisi, Twitter, Facebook, everything and JP Ondisi. Mok mede moro. Yeah.
Nyakore mo kaka winjo kanyo no endo wadwa na kawo thuolo ni wagoni erokamano ahinya kuom chungi LTN Luo Trending Nation. An wach maduong' ma yago kawuono en ni Musa Jakadala is the king of Ohangla according to JP Ondesi. Mar ariyo en ni Barakewa otime gik manyocha otimo kankech odok piny. Mar adek en ni Jamal owe chamo pesa ji. Mago points mwayudo Jamal gi producers sorry iwacho nyaka producers kanyo kumutingo onyi jalamo gini manyocho chamo siling 19,000 mar nyathi moro matin sana mano gi marach seriously wano wache kaka en ma LTN Luo Trending Nation bwana konwa gi machandi oko kanyo. Thank you so much. Wachaka uraroburu kendo next wawacha diri to pile Melea wendo nipeni Monde yud vumilia koda ungo wuda wendo kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash Tena vumelea wa Kiwinyo vumelea wa Uteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe ne sigana mamulongi mani sigandi joluo joajawa Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang' Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu weche gi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Ani nyenge luongo ni Kevin Onyango Odhiambo Dr. Kasipul Zanani to make sure ni neno Luo Trending Nation LTN. Keep it locked. What's up? Of course, I'm Jackie Diva and tuko hapa kwa Luo Trending Nation. Guys, make sure you subscribe to Luo Trending Nation. Subscribe buru for #1 Luo News. Ni hapa kwa LTN. Make sure you subscribe, you hit that notification bell so that you can be notified anytime they upload a new video. Guys, till next time. Mai maru Musa Jakadala aka The Joyman. Ane Luo Trending Nation. En manaka. Keteuru manaka jokanyanam. Mit maratari.